Jakorom gajonka mura mintiere dakika oskadho 38 tok saa achiel mar okinyi machiegni tok maro e chenro mar piny matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Mana ka pile chieng' tich ariyo Nyakorom Gajuang wajaporo wach otende kod chal mar piny Kenya kaluwore kod okenge mopogore opogore. Wang'eni mathoth osebedo katimore pacho ka Nyakorom Gajuang ahinya ka otende kod liet mar siasa ka bende odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa menyo ni ng'anyo mamuol ma bende ichalo tim gi rowere e kor gwenge ma pacho ka Nyakorom Gajuang. Nwanyisi kanyo motelo ka nwachako chenro mar piny ni wantiere gi jofambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kaluwonwa chenro makama kamoro intiere bende nyalo mana nyiswa ni lwasi chal nade. Isomonwa paro ote ioronwa lai magwa magote machuok 2-3-6-000 mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, X, YouTube, Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. E chal mar piny Kenya Nyakorom Gajuang wabiro bedo kwa rango weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho kae. Okan kende studio Nyakorom Gajuang antiere gi yawuot luo ariyo ma bende obiro bedo kwa poro godo wach. Mokwongo antiere ka gi Erika Sembo. Erika Sembo en janon siasa nyalo mana kawo thuolo mar moso jopiny. Mokwongo wakawo thuolo makende mar moso oganda jokanyanam ne oyawre uru. Aniluongo ni Erika Sembo. Mana kaka jawach pile kamiluongo ni Kanyikela Ward, Dhiwa Constituency, Homa Bay County, an Ward Kenya ka. Erokamano ahinya kendo machiegni chal ka gima kawuono wantiere gi yawuot Homa Bay ka. Bende antiere gi MCA mano ma Kanyadoto Ward, Apopo Lentana. Imi nyalo kawo thuolo mar moso jowuod ni gi jogi e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Sharon, mokwongo ka thuma kena moso jo Kanyadoto te, onagi kuno magintiere ni oyawre uru. Kino rakweta etok makawuono owinjo matimore Kenya odiochieng' makawuono ni. Erokamano kinyo mar chiegni. Ang'eni mathoth timore kinyo kata mana gazede madongo e pacho ka mabende nyawadwa Cleophas Oluocho kano yanono ka machiegni. Kinyo thor weche mabende ochiwe gazede okinyi makawuono. Daily Nation ochiwe thor wach kaluwore kod rawera mong'ere kaka Collins Jumaisu Kalisia. Rawera mantiere gi higni 33 ma bende koro iseyo gi nek mago mosebedo ka neno kware. Kopogore gi mano jatend piny bende nitiere kaunti mano Nakuru odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro oseyo achiel kuom riwruoge mago mok mag piny owacho kata mana mag ji giwegi mong'ere kaka Ford Foundation ne mosebedo kata mana ka iwacho ni sponsor kata mana siro weche mago mag ng'anyo mosebedo katimore e pacho ka. Standard koro nopenjo ni is it that they are running out of excuses? Aparo ni wach kware ni mwachak godo mana matin nikech ang'eni e chenro mar mbako romo wabiro bedo kwa none e matut. Apo pachak kodi kaluwore kod nek mosebedo kaneno kware nyaka chopo odiochieng' manyoro DCI kata mana piso kwach kich wacho ni mine kata mana ji 10 oseyud kware. Apani DCI go siasa gi wach mar investigation mar joma notho e kware go. Giking'iyo kaka owuoyo kogo PR. Gitim investigation gimiwa ng'amo nego ji kware kijana no okapa gi teko manego ji 42 bang'e gi ariyo e ot achiel mathisni monge ng'amonge kata achiel nyomge kware kanyoe. Apane gitim nonro makare mondo gimiwa the real personal, the real motive mar ng'ama noneko. Kwache ni ng'ato ka ni ng'ato kinyo mige deadline gi president wacho ni yo negdo saboro gisekelo ng'ato. Ng'eni Kenya ka tinde gima manya timore. Nyaka yudo ng'ama bedo ayad for suspect mobedo ayad modhi jela kaka token mondo o cover up nik mar minego. Wadwa ni wayud ng'ama nego jogoe nonego ginang'o then kware chabo bedo kumarach. Oluoke odine kata koponi time some other things okete kanyo mondo bed gimoro ma ok ne oyawre kamacha ma gunia ntiere ei kware gunia turi ok maka kende kene nene picha en gi gunia to en gi pi koro ber ki obedo iwere obedo maler tinga nang'o manti kanyo mokeno ka wach 42
to pok otiek investigation koro ko ina gin ji 100 to bocho mogo 50 ngamonego nikech onyalo paro bila ma pacho ka motelo ne gisewacho ni wamigi ndalo 21 mano mar ng'iyo kendo timo pedha mar jal ma bende sew kod nek makamano dicho manyoro korona gi yango kapok awinjo paro ma bende asembo biro bedo ka chiwo kanyo kiwacho ni en rawera king'iye kata mana tipo mare ma bende opedh kata mana nyim gazet mar Daily Nation kiwacho ni ok ochal ka gimo nyalo nege ng'eny janek bende inyalo kata mana wacho ni janek en ochalo gima obedo stage managed yani gima no losi onge ng'ama chalo ng'ano neko jogo to investigation joma no wuoyo nyoro koro gibiro keto kawuone ni an iwach ni neko owach ni neko ng'amo neko imanyo kendo iketo gima manya chal gima no timo gina diere an kaka anene kian chal gima ne obedo stage managed no losa kumoro akene sembo kaka in kaka japinya ineno chal mar nek mar kware ni yo machal nade kongo monde bange keswa loso tende kod rawera mabende kata na tipo mare osebed koket kanyok mokongo wakaw thuolo makende mar gone familia mowito wedegi mos nikech ogima lit wito ng'ama ngima obed nyathi obed ng'ama ng'ongo obed ng'ama miyo ogima lit omiyo ne familia mawito jogegi e yo machal kama atimo nigi mos ahinya an kada wuoyo kuom tho mar matim nek motimore kware joma yudegi ok anyal wacho ni nitie ng'ama nyalo neko kata ng'ama ok nyal neki penjo ma jo Kenya ni godo en ni to familia mano ochako lal iwacho ni kijana no wacho no chako nego ji osenego ji 42 to no chako nego 2022 samoro kata ka ng'ato lal to nitiere yore mag tudruok mang'eny ma sirikal tiyo godo kaka DCI mar fwenyo ng'ato joma lalgi gin gi lal maonge yo mora mora ma ng'ato nyalo none godo ma ng'ato neg ji mowuok e namba 1 ma gike namba 42 nikech kata mana moyudre ma koro yudre mar 42 ni ok ni no yudre ni no fwenye ni no neko ma en mana ni onge ng'ama no yudi kane osatima ng'o kane osakauji koro achiel kuom jok mano yudi mane yuda chiengi ma yudo ni en gi simbe ni koro gima wawacho ka mokwongo ni sirikal chal ni noninde klas nikech nitie gimoro kama nyaka sirikal be loki iyudo ni ka ng'ato olal tidhi ka polisi report kisa report ni nyisi ni tim manye kokiyude to gima itime onge onego bed ni jok ma wedegi nolalgi gin owuon to benegi report to kane gi report sirikal nokawe okang' mane mar manyogi kata kokalo kuom yore mag tudruok nikech sani ka Sharon ka ng'ato luongi to gimoro dhi otimi kane rike maluongi to an ema bedo first suspect na luongi saa 4 to koro moro saa 4 gi nus saa 5 kata saa 7 to koro ok yudi communication ibo chak man gi kanyo to debe nere ni ji 42 gi te gin gi tho ma report mora mora no kobedo reported mana momiyo samara nyalo wacho gi jo Kenya ma yie gi jo Kenya mamoko ni gik ma penjo ma jo Kenya nigo ng'eny ma sirikal duoko to giduoko ka gidhi nyabathe nikech moko kuom penjo ma bende oganda penjore en ni jal ma bende iluongo ni Collins Jomaiso ne okong' mondi ka niwinjo kata mana kaka okwach kich nyoro noloso giwacho ni no isegnek mano mar minode mani higa mar 2022 nek mogik ma bende koro notimo ma bende koro segi nek mar ji 42 ma bende gin mine mogik notimo chieng' tarik 11 mano mar dwe ma bende wantiere ni nyaka sani kware kanyo wang'e ni ringre 10 emoseyude manyiso ni kana Collins onego mine 42 ki igolo 11 mi kwan mag mine mathoth ma bende pod liekore ni pod nitiere kware kanyo kata kamana popo mana penjo ma bende nitiere godo kaka japiny kaka jasiasa e pacho kaindi ma bende oganda pod penjore kiwacho ni nodak kware nikech wacho ni odak mana mita machuok machiegni gi kware kanyo jirani okiae gweng' ma bende wuoke nikech wachore ni wuok imbo mar piny Kenya onge ng'ama osewuok oko mar wacho ni ma jiranda nasomo kode ma penjo pod nitiere koso nonro makama ineno ni nonro makama pod otim koso en nonro ma bende jopiny koro nego kawe kaka kaka nitie ka ng'ato nego jode kware estate kanyo dong dibere ni jogweng' moko no report kata pos jodala gi nyako sa report wacho ni ng'ane wacho nego jaodwa investigate do se winjo case no 2022 ni no nego jaode to oleng to 2021 no bedo accused nego jaode jilengalenga 2023
ji tho to jilanga kware kanyo e de bende do ngato do sa cheche street kanyo nganie to okwaye gik motimo kae koro an kipacha police otime investigation giwere ringo into conclusion ya ngane mwangeyo sinego ji 42 gi investigate gimiwa record ne ngamune ko tim DNA search kaka joko ne gichande ok gima yot ngado nyar ngato into pieces ne kane gunia to biro wacho ne waido ngato confess no ko do ji 100 kware ka chande to ji 50 gi wadhi golo ne ngano ne ogi to ka waido ji 15 to ji 30 moko wacho no teno kanye nyaka police bed serious gi gima getemo dhano ok en gima ikawo mayot kamano gidhi gibed serious gibed piny gitim nonro makare gimiwa report about 21 days molo ringo gi gima onge nyeni kata ngama kiae ngamunge gwengi ngeni onge modo wacho ni nyeni avega ka owa kama onge usukni ng'eye kata na jirende ni samoro kata kinego ngato nitie kata na rufu mawuok e ot ngato nyalo ng'eyo ni kecho wacho no kano gi kanyo ladek eka kikalo ngada ladek e odno kata chiemo na jado tho do nitie kata nyate mangene remo montie ga odni 2022 no ignare yo kene ngama innocent kaune ke wuok immediately bang ko kwanji to wuok ni an maneyoge mano Miriam angeni penye mathoth nyakoro Mgajwang pod medo wuok kaluore koda achich ma bende koro okwach kich no mako odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono kaka TV maramogi bende obro bedo kwaluwo ndache wang'ene kata na jirande ma samoro nitiere gwenge mago kar dak kata na makware mantiere gwenge mag Embakasi South bende na ging'eng ng'at machal kama ang'eni gin ote mathoth ma bende pod medo donjo ne jogo ma bende anyuola margi bende nolal bende waneno kata na chakro odiochieng' manyoro nitimo autopsy bero itimo mano mar yango DNA mano mar kapo nono ni ng'ati nyakoro Mgajwang nolal ahinya nek makamagi iseo ni mine emono sebedo kata mna kayudore e kind thuolo makama kidhi Nairobi Funeral Home mabende nong'ere gi nying mano mar City Mortuary ano kanyuola mopogore bende odiochieng' manyoro nochopo kanyo mano mar yango ringre mago maga iwacho ni familia maggi asembe mana ni ringre makama kata mna king'iyo ringre kaka nigole pi e kware kacha ngeni samoro chal kata mna mar ringre emomiyo ni ikwa kata mna oganda kapo nono ni ng'ati nolal nikech bende koro oseyangore riwruoge moko mag piny owacho yango ni kapo nono ni ng'ati nolal koro chuno nyaka idhi City Mortuary wache kwach makamano kapok wadhi e thor wach machielo Sharon wacha kadog chien kumoro ka ineno sirikal bende samoro gibe emomiyo jopiny bedo kodgi ok bed kodgi gadier kineno kata gik mano okete mesa makoro yar ni no yud godo kijana ni beti kendi miwacho no ni kijana ni tiyo beti madik makinga mosetiyo gi beti tiwacho ni mabe beti made be ni ngato tiyo go koro gen giboloko ni maybe ni beti ni dik nikech osebedo kong'eto mang'eny lakini gik mano nie mbele ne mano sirkal okelo nwa nok gin gik mane matude ka gima mana gima osiepna popo wacho king'iyo kaka ne oket gik kaka ne wacho ni exhibit nani no kanyo sirwe ariyo nantiere simbongwe yamo gik mano keti ok gin gik makelo mondo iyie ni gigno tim ot mang'ani odake ng'ama miyo sasa midhaw kode nduru nyaka wuog matin dong samoro nyalo teni samoro ketne gi yath mane gimo wacho lakini yo mang'ani neko go onego ma muting kata remo kine stand mag remo nikech ng'eni kaminege ng'ato kata kisoyo gimoro gunia donge nyaka kata jine droplets mag remo kadhi koro nitiere gik moko mang'eny mana kaka neno ji wacho ni sirikal otimo ne nonro mondo giket jo Kenya obed gi duoko makata gin be ka ng'eni ti gimo makikono ng'ato ti ikwongi bedo piny ti winjo gimiwacho ni in owuon ka bende dobi ding'en in ma ng'ato koningo di winje nade gima gikono wani tok donjonwa ang'ini sirikal timo nonro to kinde ma sirikal timo nonro bende ntijo kaka jofwambo kata mna ute mag fwambo mano mar kolo kendo nono e yo makare momiyo ni wan jopiny wan itinya kor Mgajwang wach ma kama wabro bedo kwaluo machiegni kata kama nyawadwa Joyce Oduor bende dhi bedo gi wele chino mar mbaka oromo gibro bedo ka gikole matut nek mano ma bende osebedo ka neno ka nyaka sani oseyanga ni ji 10 oseyudore kware mantiere Embakasi South kopogore gi mano nyakor Mgajwang
Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya na nitiere e gwenge mago mag Nakuru. To odiochieng' manyoro no ema bende nigeno ni twak dialogue na nego bed ni chako ma bende oseluar Luanda nyaka gi sani. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nolieko ni nitiere achiel kuom riwruoge ma ok mar piny owacho mawuok e pinje maoko ma bende osebedo ka sponsor kata mana siro ng'anyo mosebedo ka neno e pachoka. Wang'eno odiochieng' ma kawuono en Super Tuesday, nitiere ng'anyo ma bende obagi counties mopogore opogore nyakwarom Gajuanga. Ng'anyo maneno ka hashtags ge thoth wacho ni Occupy Everywhere, Ruto must go, Rage and Courage. Onye na sigana ma bende jafwambo marwa nolosonwa mano Lydia Ukeo kotenre kod weche ma bende jatend piny Kenya nolieko odiochieng' manyoro. Dibedni nitiere kweth masiro ng'anyo gi sani? Elimbe mare County Manakuru, jatend piny Kenya William Ruto liko ne riwruok moro motis ni Ford Foundation ma osebedo ka chwalo omenda ne rawere mar jiwo ng'anyo ma osebedo ka timore pacho ka. Golo negi siem ni gichung tim makamano, to kao kamano ibiro kao negi okang' mager mar chik. Wale ambao wana sponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation, watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Jatend piny bende osingo ne oganda jo Kenya ni nonro ibiro tim ewi nek mar oganda ma osebedi ka igolo ringregi e taka makwari mantie Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged, so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Okwayo oganda jo Kenya mondo mi othegre gi tulo kendo onya kwe kod achiel mar oganda e pachoka, ka bende osingo loso thuolo mag tije ne rawere ma pachoka kokalo kuom chenro mar gedo mar udi manego gi oyweyo. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month, mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet, na nyinyi vijana mujipange muende kufanya hiyo kazi. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Nakuru e kinde mano timo limbe te send chungo nyamburko kod chiro ma oger manyien gi sirikand kaunti ma Nakuru, limbe mano otene gi jotelo mamoko kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua. Nyakwarom Gajuang mane seyo ma bende jatend piny Kenya koro sani seyo godo riwruoge moko mag piny owacho. Kisomo gazeti mar The Standard thoro wach mabende ne gimiyo pek kiny makawuono ondike kanyo ni running out of excuses nikech jatend piny Kenya kind thuolo mosekalo osebedo kiseni, osebedo koseyo jok mopogore opogore ahinya kaluwore kod ng'anyo mosebedo kanene pachoka, osebedo koseyo opposition mano kweth mapingo piny owacho, osebedo koseyo mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Sani koro ochopo e riwruoge moko mag piny owacho mano mong'ere kaka Ford Foundation ma bende pod warito milome margi, wawinjane na gin to gibiro bedo ka giwacho ang'o kotenre kod seyo makamago. Apopo, dibed ni Ford Foundation ni ema chal gima sponsor kata siro ng'anyo mosebedo ka neno mag Gen Z rowere pacho kae? Question, anto kan Gen Z? To apane Gen Z gima nogolo gi oko en tabu mana ji yudo Kenya ka. Gima ne dhi malo matek, pesa niketo mang'eny e sirikal, to ji mang'eyo godo saa, ji ng'eyo godo gik moko. Okapar ka Ruto oseunderstand magnitude mag gima timore Kenya ka sani. Aneno ka pod odok e siasa machon, mar idho ewi gari, go agoge, chiwo warning. Shida mane uti Kenya ka en shida mar corruption, kuo mar pesa mar jopiny, budget mang'eny to gimotimo onge, jotend sirikal emiyo pesa to ng'ato ng'iewo mana saa mar $1,000,000, belt 100,000, petrol beche ni malo. Mage shida ma unje President Ruto o address. Wach mar blame mana ka start on the canal. Gindeke exactly kaka unjino ndike. En seyo ma kila saa noke Gen Z, odhiye opposition, nodhiye deputy mare,
sano dhi Ford Foundation wakiani next week udhi lo munga nyochi neno ko wacho ni dhi dialogue kochakre wuok tich nyoro nyaka sani poko no gi dialogue poko bedo en mano chako dhi mana siasa mapa kama kae angeni wach dialogue ramna twak wabiro bedo kwa lose nikech kweth kiwinjo karamna jatenda Azimio Raila Odinga Karua mano jatend riwruok kana duond bura mar nak Kenya kanyakla kod Kalonzo ne gwacho dok gibi bedo ka giloso kotende kod twak Raila bende nosecho ni no dialogue koro ang'eni mago duto te wabiro bedo kwa losi to koro mana wach ma bende nitiere nikech jatend piny Kenya osebed kisekinde mosekalo nikech Gen Z na rowere kosebedo ka ng'anyo ang'eni nitiere moko kuom okenge mosewinji to nitiere moko mapok owinji koro en mana sei wacho ni beating around the bush okaw tije ma serious nikech kako neno odhi bedo nyayo kelo wach ma Gen Z ni dhi medre pile ka pile kawuono mana kiwinjo wake kaka oko chal mo wadhi ng'eyo edaka machuok ogo ko bed piny wa wi gari o wait the political rallies obed piny olos Kenya no funjo cabinet obed piny ochak pango ni jomage modo kele cabinet madhi ndim face mar cabinet mana ra chande to ko dhi rally no dhi Nakuru odhi wuoyo watch housing no moko ji nok dwar mago part of the reasons momiyo Gen Z ne gom nikech ng'ato dhi chako tich ne Gen Z chako tich ne to kene usuru mar housing mokiano bodage karango mag reason momiyo Gen Z ne gom to odhi Nakuru banga poto odhi Wigari penyo Wigari obedo office los sirikal wacho no wogi Wigari nikech wang'ene kinde mosekalo kaluwore kod ng'anyo mabedo osebedo ka neno pok waneno jatend piny Kenya ka dhi karamne gwenge mopogore opogore rombe bende mamoko bende nochungo karamna mar dhiye kata kamano Asembo wach mar Ford Foundation ni bende nosekelo paro mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro nikech Ford Foundation ni ji penjo ni en ng'a kata en duol mane Nyakoronga Jwong Kongo Mondin NGO manod riwruok mok mar piny owacho ten mar piny Amerika kana ng'ie malong'o Ford Foundation ni nitiere kod badege 11 mag pinje mago mag Africa, Asia, Latin America kanyakla kod North America sani koro seyo gini dibende gini mag sponsor ng'anyo makama to ka gi sponsor ng'anyo inyal penjo ni intention kata dwaro mar ginyalo bedo mokwongo apani ker dwa chalo gima koro ochalo ng'ama tho e pi ng'e sami tho e pi kata yiw reche miyudo timako ng'ama tho e pi kata yudo mana yiw thuol kane e pi kanyo to maka odwa dhi matek sani gima nitiere onego los kinde gi jo Kenya mondo bed maler to kochako weche ni mag jo Kenya koro chako londre weche ma pinje mag oko kata jogo masiro gik moko e Kenya ka mok mag piny owacho to apani mano koro okoso kata oringo oko mar gimonego tim Ford Foundation nyalo bedo ni konyo yes to ok gikony ne gisiro gin giluongo gi joma chung' ne weche mag civic kana samos onone ang'iyo gin giwacho jatend no wuoyo nyoro kana temo ng'iyo online gimo nowacho ni gin tich tetia ne oganda e piny mangima to gionge gi pesa ma gigolo ma gisiro godo kweth moro amora obed sirikal obed group kata obed ng'ato jachung' kendi owuon e weche mag nyayo tulo lakini koponi kuom ranyisi kaka nitie joma nyocha omaki ma koro tere court e weche mag tulo to ginyalo golo pesa ma jogo chulo godo kaka bond ma ginyalo wuok godo gichulo godo kaka ginyalo chulo kil ma chung' negi tok ni gigolo pesa ni wuok guru kama odhi utim ang'o odhi unya tulo nitie gima da wacho weche wach mar tulo ng'anyo matimore sirikal ok oyie mondo oyie ni gima timore ni owuok kuom oganda owuon gin pod ginene ka gima gini ng'ate mori yani iwuoyo tini ineno ka gimi wacho ni okore ino wuono kone gi wache oken pachi ng'ate mori ng'ata midhi wuoyo go to neno ka gimi wacho no oken pachi tek mondo yud ogol answer maber e wuoyo muwuoyo no migosi ker marwa Ruto pok oyie ni paro ma kijende nigo to gi jo Kenya nigo nikech ng'anyo mineno notimore nyaka e piny mar Okak ben Rift Valley ma pok notimore kata mana wan owuon wan gi jatendwa ma jaluo ok diyud kineno ka piny olokore ma koro kawuono ji ong'anyo nyaka Kisumu ni ok dwar weche Raila Odinga
to mano nyiso ni piny owuok piny gini mane gima notimore. Makoro jatend piny ka luore kod Dina Sembo ineno ni ka gimo neno ni nitie ng'at ma pod sponsor rowere kata mana Gen Z ma bende osebedo ka ng'anyo nikech face mar ng'anyo ma kama wasebedo kwa ng'iyo ni en Gen Z kata mana rowere pacho ka ma bende wacho ni gin tribeless, gin partyless, gionge ineno gima timre Sharon. Ng'anyo manotimore makoro ne ogik ma ji odhi e parliament. Adieri ma Nyasaye mang'eyo ni onge ng'ama ne nie tok jogo gima ne nie tok gi ne en chir, gima ne gitiyo godo ne en chir nikech kata kaneno kaka ne giwuok ka gin gi chir. Sasa Musa bedo ka un gi jochir e lweny modhiye ma jochir go joma ne gi chir motegno odhi obedo mbele to nyakufa ule gi modhiye. Wang'ni chakro odiochieng' ma kawuono bende nitiere tielo machielo mar ng'anyo. Tielo mokwongo Apopo Lentana ka nad rowere kata mana oganda ma pacho kana ng'anyo. Nwaneno moko kuom lokruoge mopogore opogore ma bende notim. Nwaneno kanyo ka jotend migepe duto te nodhi choko mano moriwo Attorney General ma pacho ka. Kopogore gi mano bende wachako waneno ka Ogai mar obila e pacho kae mano Japhet Koome bende nogwe tao. Nyaka sani mago gin moko kuom lokruoge ma bende koro nonyuolore kaluwore kod ng'anyo ma bende noneno. Aneno ka odiochieng' ma kawuono king'iyo kata mana mbui mopogore opogore milome ma bende osebedo ka kere ng'anyo biro bedo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Iwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Kopogore gi mano bende ng'anyo ma kamano aneno ka bende onywand nyaka governors e igi. Aneno ka nitie moko kuom sirikande mag gwenge ma bende biro bedo ka ng'anyo nyaka log tich mago mag governors magegi. Ng'anyo ma kama e tielo machielo diwach nang'o? Apani mane ng'anyo e tielo mokwongo ne ineno ka jaloja jatend piny Gachagua nodhi owacho Mombasa ni intelligence nofelo Kenya, nofelo Ruto kendo kaka sani apani intelligence pod fele nikech ujiro ng'e ni en ang'o momiyo ji ng'anyo to en ang'o modhi address nikech kowacho ni ogolo jotend migepe nikech Ford Foundation omiyo ogolo jotend migepe mano be en president aina gani ma jomoko buogi migol jaga jotend migepe ni temi lo kabit manyien mai ng'eno tame wuotho ng'ama dhi wuok oko joma ka joma sani ka jombe dik ka en Nairobi to ka status kama nitiere joma every day ne ma status kai ma nyoro ka Nyasaye okonyo wuok odhi nyaka Nakuru. Koro obed page gi intelligence mare ko ene shida mane makalo Kenya momi Kenya nyithindo gi wacho ni sani gi wacho ni nochako chiwo green light ne nyalo timo gima ber to jogo nyithindo neno ka pod odhi mana back to gik mano mondo koro ng'anyo ko nyalokore omiyo kawuono gine street an kino an kaka bath Gen Z kanyo mantie ana support gi 101%. Mayen ni nti justification mar dhi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ka ng'anyo ok dwa tiyo tich mono yiere na ma jopiny mar rito sirikal. Nikech nyaka sani ka rowere pod ng'anyo gi ng'anyo ka bende gisundo piny owacho. Gidwaro mar mondo mi lokruoge mopogore opogore pod nene. Emomiyo napenja Sembo ni lokruoge ma bende oseneno ma bende jatend piny Kenya osechwalo. Bende giromo. To gin lokruoge mamage ma bende king'oro mne mbui pod Gen Z dwaro mar mondo mi otim. Nikech ka giwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Apani adieri mantiere mana kaka nanyisi kaka nyocha an kod twak mokalo ni chal ka gima okwa keto okenge mabeyo mag ng'anyowa. An dahero nyocha ka ker loso X-Space notemo loso gi vijana natemo winjogi to weche mane gikelo ne giwacho weche ma kaka inyalo yango points achiel bedo matek. Ne giywak ni ngima tek cabinet secretaries ma kok ti mano kamano mo mago wit oko. Nagombo ni an wuon to nagombo ni kane ber mondo kik wadhi mabor ahinya mabo pogora gi osiepna Lentana. Dhi mabor tiende nang'o chungo ng'anyo? Chapo kodhi mabor makoro wadhi gi ng'anyo pile pile. Ing'eni ng'anyo bende kwa wadhi go pile pile wan dhano wan jopiny be wahinyore. Kech kuom ranyisi kawuono kiwuotho ohala ma kodhi timore Homa Bay, odhi timore Kisumu, odhi timore kanye. Nyiso ni nitiere ng'at ma bende en kochiew gokinyi koyawo mtumba ne moro, kouso nyanje moro kod uchiem. Inido notime yo machal nade koseno ka gima ng'anyo ma bende osebedi kitimo osenyago olemo. Okay, ng'anyo osenyago olemo. But ma pile pile be nitie kaka bo hinyowa economy marwa kaka japiny.
nikech joma tin sana mondiki to joma ng'eny ondikore kend owegi. Asembe wacho ni mondo kik ji ng'any mondo ji koro mondo wabed gi sirkal machon mantie gi kuo mantiere gi mibadhi ma ji kwalo pesa to loso gi wuon mana gima temo wacho mano kaluwore gi ng'ur ma bende oganda osebedo ka chon. Waduoki point na ma temo wacho. Gima temo wacho ni wanyalo ng'anyo nok wadwar chiemo. To kwa joma beyo kosang'anyo ok wadwar chiemo makoro komiwa nyoyo mano ok wadwar cha. To wayiero ji ariyo Asembo gi Apopo odhi owuoya nego ofis ni to joma ng'anyo giwacho ni gidwaro ang'o. Iwinja. Challenge ma wan godo e ng'anyo mar Gen Z. Dong gisepedho gik ma gidwaro Ruto se the expense. Ruto se oro messages. Ji oso messages mia eluf billion messages mo se oro ne jogi te. Samoro wawinj mana kama Asembo kama idire. Wewe kelni point na. Kosa wasang'anyo. Iwinjo ka Gen Z wacho ni gin owuon gin tribeless mabe mano giriambo. Iwinja. Onge ng'ama nyalo bedo tribeless. Onge ng'ama nyalo bedo. Mano onge ng'ama nyalo bedo tribeless. Dongo to ni gin oganda jo Kenya mumino ni chiemo ka wuono. E Kenya no ka wan e Afrika kidhi piny machielo wacho ni ja Kenya. Nyiso ni to kin Kenya ka chaki wacho ni jaduo. To kin jaluo chaki wacho na jakanyikela. To ki jakanyikela chaki wacho ni aya nyuola mane. To ki anyuola ni chaki gik nyaka e odu koro. Do mona dieri. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni onge ga nyuonde. Mana achiel. Namba 2. Ok inyal keto demands ni moki imanyo yo munyalo agiu kodgi. Iwinja. Nikech sani adieri iyudo ni keto demand to nyaka waket demand kaso wabedo gi solution e demand wagi. Gen Z ayie kodgi 100% kaka gidhino. But keto demand, waket demand to wayudo answer kaka wawacho ni keth cabinet. Iwinja. Kaka cabinet isaketho president wacho na dwani mondo luongu mondo ji te koro jo Kenya obi mondo mi wawinjre ni to uneno ni ng'ama ber Sharon ber gi pat mane ober gi jatend migawo mar thieth nikech ang'o nikech en daktari onge gik ma daktari mosebedo katimore koso nang do mana dieri to injo ka seche moko kiwacho ni mondo biuru mondo waloso kote mang'o waloso koro kwadwar koro iwacho ni atim nang'o wacho ni ariamb jogi asariembogi aluongo unu mondo bunga na rieko nikech gino tama adier na kawo telo ni to tama aluongo uni kuyie to bu konya ng'ado rieko ka jadunga Popo dhi ng'ado rieko to wachako ringo wacho ni in dhie kuro kendi wan wakia makoro seyo mabende seyo godo kram na rowere mosebedo ka ng'anyo en ni gintiere gi dwaro ma gintiere godo to twak ok gidwa mane gima temo wacho akina Popo ni nene nade twak kata nyono ka baba no dhi kware kocha to penyo ji ni udwa twak koso kikwa twak ni twak watwak ang'o deninyo kada mna ko gaima razimio bende ne yudore liet juma mokalo baba penyo to ang'o kono kora dhi twak gini ne wach ni gin problems magi no wach mang'eny since reject finance bill kuma chakore go dwe mokalo reject finance bill no wach ni wadwaro magi duok taxes piny gol corruption erose golo waziri owadhi twak ang'owa gimotim okaw mikakati no wacho ni mondo kel government of national unity mokelo ji te serikal kaka no chande okel ji te serikal joma competent moko be nyama mibadhi mondo jogi oket mikakati mar dwoko taxes piny mar spa development mondo create employment na vijana gi king'eyo gi sani e Sharon mag joma otieko school to ge tich odhi technical college en gi skill mare to mondo chule pimo timne plumbing ing'eyo ni plumbing ole tim kendi kata lo e pigno mol molo chulo plumber nango ionge pesa imbi no wuon ng'acho onge tich imionge pesa koro ute udak ng'ama tek ni kari kethore embe onge tich moloso karino koro en standstill zero ko sanie serikal oya wach ma dialogue odhi form serikal ma national unity mo chande oket mikakati machako loso Kenya otherwise obro we ginie mana kaka wadok dwane jidhi ng'any adieri ng'any to kela sara nikech nti kana kela sara no ntie ber mokelo sano Sharon tipo mwenye kwa winjire ko luongo the word national unity iwinja Kenya ka wan gi kweth mag siasa mopogore king'iyo ndalo mane ochako ng'anyo ka serikal ni odonjo azimie mane ng'anyo kendo azimio mane ng'anyo ni chakine ne ka gima en kweth mar oganda moro
ema ng'anyo ma ka gigo mbaka to giwacho ni oganda ne mok dwar sirikal kech gin ging'iyo gi ng'anyo. Gima nokonyowa ni wang'ni kata oganda mane paro ni nie gini na koro nok en oganda no. Koro ne en piny mangima. Wan ne wagone Nyasaye erokamano. An agombo gimoro achiel ni koko ni ok wabidhi go mbele nyaka chieng'. Mana kaka osiepna Popo wacho. En ni nyaka wayiere ni wamany yo moro mwanyalo nikech kata ker bende ni matek kowacho niya konyeuru gi jok manyalo konya sirikal dong mana dieri yo mane mwanyalo konye godo nikech kuom ranyisi sani kipenja ni okay kogochina sani neno ka ng'ama nyalo bedo minister mar education abo wacho ng'ama chielo ibe kibogochni ibo wacho ng'ama chielo ibogochni ibo wacho koro gima national unity en niya kweth mag siasa kate onegirom to girom ni gitimo gimilo ni handshake nikech pach gin ineno kweth mag siasa gi ka paro magin go maliw en paro mondo mi gikony Kenya odhi kama ber. Koro ke paro magin go mar konyo Kenya odhi kama ber kaka Azimio ne nigi paro maber. Gikoni jatelo gini tin mana mari lakini yewo konyi ing'e seche moko nyalo kata romo gi ng'ato yo kothagore kata gi mitoka tikon jatelo gari to mari lakini yewo golni go e bugo ka. Sembo kingi kata mana kaka piny Kenya ringo gi sane nikech wanduto te wayiere ni ng'anyo ma osebedo kaneno machiegni ni. Ok ochal ka kit ng'anyo ma bende nwaseneno katimore kata mana e piny Kenya nikech kata mana kiwacho ni koko ok bi konyo lakini bende neno ka koko osekelo kata mana lokruok nikech ya ne chakre ne ng'anyo chake kana ji wacho kata mana jok mana ng'anyo rowere nacho ni ok wadwa jotend migepe ka don waneno ka jatend piny Kenya nothicho gi oko ok wadwa ugai mar obila nek ma bende osebed kiseo godo obile pacho ka tiyo kod oteku mathoth don waneno ka ogwe tao kopogore gi mana Attorney General bende nwaneno nikech gin moko kuom jopiny kata mana jotelo mane bed ni iwacho ni sumo paro advisors mago mag jatend piny bende nwaneno kata mana kothicho oko kata kawuono mawuoyo kodi ni kawuono mawuoyo kodi ka ng'anyo obedo tibonyo ni jomoko keno go gi bunde nitiere gimoro kama nyaka ma in ng'anyo ni okine ken kaka iwacho ni en koko no okine ken koko makelo lokruok e yor en koko makelo lokruok to kosa okay wanyisi ni nitie gima pod awacho ka ng'anyo manotimore tarik 22 mane ji odhi modhi e parliament en gima nobuogo nyaka ker makata an gadier ni chieng'no nokonindo nikech en gima nokopar ng'anyo no ne ng'anyo ma national achako nyisi ni en gima notimore nyaka gwenge mapok nong'anyo nyaka dala gi CCC ne ji ong'anyo ma embe odhi owacho ni kare gini tek mo wacho ni wach no kasain ochako wuoyo kendo gi Jane Sis e X-Space ochako kone ni wan bende wan nyaka gi jotend migawo moko kanyo mo lung nyaka nying moko ma ineno ni mano romo koro ne bedni mbele mo koni mano koro gima onego bed ni timore sani winjo ka giwacho kendo ni koro ni ng'ama ne giwuoyo go ni ema koro nego wuogi koso ka wan mane gima giluongo ni Ruto must go mane benye maduong' yiere Sharon ana kito zondo alternative wach mani onge serikal to alternative when mani nyaka dialogue nyaka Ruto calm down e bigari obed pinye reality ma jong'anyo dwaro no se kone gi deputy mare ni intelligence mare fele to pod fele nyaka sani ngi sama ji wacho ni Ruto must go ne gi occupy everywhere iti gi omiyo jo wacho occupy everywhere mane gi winjo jo intelligence beno seng'eyo sani makoro osebedo kata nyoro godhiambo osegolo some statement moro ne jo Kenya makono gi ni adieri gik mocho kande aseketo mkakati matimogi to pod ineno kodhi Nakuru owacho weche ma pod miyo ji ich wang' momiyo ji rodhi ganyo omiyo ado kwaye ase mang'eni ng'anyo to kelo biashara kata an nyithindwa 4 gi jo Gen Z maluwo bang' achien gi jo Gen Z to ne gin street anana kono gini ya gini inyumo ng'ata dhiure lweny winja to ka Ruto koko realize gino to ok awuondi Sharon obrodhi koko realize ni nitie shida mar gi youth gi obrodhi koro shida mane modong' nikech mana asembo penjo sani koro shida mane kata mana demand gi koro en ang'o demand gi enia nowacho ni odhi loso cabinet mapodwa rito to kakineno pache en paro machon cha pod en godo paro machon mar before reject finance bill pod odhi rally Nakuru osiemo ji ogo siasa mar PR ni mtaka mani ji okudwa man ji don't understanding and peaceful coexistence no luongo
nyocho longo ji no mondo form IBC no sign IBC bill which is fine manager part of things manager dwar mondo ji oyudo way makata kantiere something with an election intiere body mais constitutional manyalo timo election osechako to gima ji dwaro ni cabinet moloso nyaka reflect face ma Kenya emo no luongo jo Azimio kacha ne kolongo jo Azimio te olongo jo party leaders kino kacha ne jo manokele cabinet ma party leaders Mtua Mudavadi Wetangula mago luongo Raila obiro gi jo Azimio ma party leaders mondo ge discuss ko ka ginyalo so national government national unity mondo piny oso ange ke gomo be ke gomo to kila sara to doneno ko kila sara ko kila sara ite koro gimodhi kelo banga sara to kotende kod dialogue nyaka sani wang'eni dialogue kata mana twak makamano onego ni chako odiochieng' manyoro ginero mabende nokotimore kano aneno kanyo ka ugai mar Azimio mano Raila Odinga juma mokalo en bende noyudo liet ka bende ise ni ng'anyo ni timo mana gi rowere wan waonge gi ng'at mosebedo kata mana katelonwa tadiredere makende chieng' Jumapil ne nitiere gwenge mag Kware mani Mbakasi South ka bende nonyiso jopiny kendo nosingo ni onge dialogue kata mana twak mora mora ma bende gibiro bedo ka gitimo ginduto te mago jo Azimio odiochieng' manyoro ninjo kata mana Martha Karua bende wacho ni there is no need for dialogue. Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mano mar Wiper bende osebedo ka wacho kendo ramo Eugene Wamalwa mano ja DAP-K injo ginte gisebedo ka gwacho ni onge dialogue dibende ni kaluore kod liet ma bende jopiny osebedo ka kelo nikech moke no kang' mokwongo ma bende piny Kenya koro wabedo gi twak nade kocha nyaka sani report mar ineno gima timre Sharon gima nohinyo migosi Raila Odinga weche mag twak noko kwongo fweni to twak midwa twageni en twak aila mane no ude jinge ni en twak aila mane to dodhi obedo de ji orwake to ni paro ni en wach moro ni koro odok ne sirikal koro odwa ni mondo oyud gimoro iluongo ni barwa bar kata oyud pok moro e sirikal to kane Raila Odinga olero ma bi owadgi moburu be ma seneta Mabondo nowacho ni yawo joturwa Masiaya MP machon Mabondo ni gima wadwa timo ni en ni ok wadonje sirikal to wadwa ni wawuogi sirikal mondo wakony sirikal nikech sirikal tho uwuoyo wachang'o to ma ok en ng'anyo maru mane penjo mabende japiny mane kama bire to mane gima bi chaki penjo ka ni demand mano demand kere dhi kodu maber bet timo dong mana dieri un koro sani udwara ngo dong mana gima koro ipenjo sani giwacho ni koro sani giwacho ni in kerno isa reject finance bill okisa en wago ni erokamano igolo nwa jotend migao wago erokamano koro sani gima wadwa ni ibe mondo iwuogi apano kaloke gi dholuni Ruto masgo kmonte gima wadwa ni ibe mondo iwuogi koro ipani sama ing'anyo ninyisi ni mondo iwuogi ing'eni kiwuok ni to loyi to gima nyocha seneta Maseyo wacho ni ng'amudwa no wuogi ni bet bere malo jalupne chako dhi odong to koro dhi biro marach moinga ngowa ing'eni mano koro wadhi maber ni wan igni madhi abich wadhi maber ni wana gi ng'anyo pile ka pile ng'acha kosewuok ni tap to kendo ochako dhi e machiel an na gima nang'iyo nada kwa jo Kenya gik moko ariyo wayud yo mwanyalo wuoyo godo ok nwuoyo ni mondo wadonje sirikal to advice sirikal mondo nikech gini inyowa wate kibede mitoka tinge maber ni mitoka dhi gore piny to ibe ine iye kata wati ni koro advice sirikal ikocho ni advice jomage makoro do advice sirikal koro kanye mibire to kanye be makoro dhiera nono nikech kinyiso jensis mondo oyierre odhi oket tim twak to giwacho ni gin leaderless to ng'eno gin leaderless koro wang'e mana kama nikech wach mantiere mana kwanyal mana wache yo mahuyanga sani chaka gima koro rowere mapachoka dwaro mara mondo jatend piny ogwe tao shida mantie Sharon kano lungu dialogue ni nyoro ng'ama no submit nying vijana kata joma nono dhi gomo ne onge mane shida mantie momiyo ne dialogue fail en ng'ama dhi submit nying ma vijana ne onge koro mane momiyo ne dialogue fail koro sani mana kaka na wacho ni kuna kana ne sema wacho anarchy is expensive very expensive makuma koro kata mafuta dhidi sling fachiel okonyala afford sana kaka Kenya wa find a way kaka ne owach gi jo Azimio gi jo gide KCC mana mar dialogue within a political framework mu yene katiba dialogue ni koridoro wache ang'wa pup
dialogue en makro lo sirkal manyien no se tango lwedo waziri mo sirkal manyien mar kelo jotend migepe manyien manyalo steer the country forward. Inya ponda mane Kibaki ofele referendum 205 mane pinyo kemo miyo Kibaki vote no confidence notima ngowa no vunjo baraza waziri mukelo waziri te from all parties na kanywane pinga ka jo Ford people sisi kwa sisi no kelo gite serikal muloso mukele Nyachae ukele Jokanu modhe golo 207 iwinja kata mai mondo mi steer the country nyako part of the population nyaka vijana gi feel ni gine serikal jo komar jo azimio manong serikal feel part of serikal embe joge ne gi part of serikal to kodo we ni eno makore gi joge machonka okawuondi vijana gi bro ma ene lege wach mar masbol to kaluore gin kaka jasiasa pacho ka bende no ka dialogue ni nyalo nyago limo nikech kin thuolo mosekalo waseneno ka dialogue kata mana twak makama osebedo katimore to pok gi nyago limo mora mora kuom ranyisi odiochieng' manyoro na nitiere romo moro ma bende Azimio Principles mago jotenda riwruok mar Azimio nanego bed ni bago kata mana romo mar mondo mi giyud common ground mano mar ng'eyo kaka twak makama nyalo timore to nokotimore odiochieng' manyoro sasa ka tiene interest jomoko koro ng'eyo interest margi 2027 2032 ong'eyo ni kadhi kate ok ong'e sana jomoko kama bed piny ong'e what is good for the country gima ber ne Kenya mzima ng'ato ng'eyo mare ng'ato bocho niya ano ka be dialogue an gino ok ber na nikech ong'e kodhi kachande idhi kete oko in fact ng'eni nowach ni idhi pog kile migepego ne Kenya mzima every corner ni koso ng'ato central and the way ko be ng'ato western and the way ng'ato bocho ni ano ka be dialogue no but gino wan kaka onage oda mondo jateno marela mulo dinga iwinja obede part of that dialogue mondo Kenya obed stable sani ne winjo kaka rowere bende nogo uwi ni ogai mar Azimio ok to give 100% all the time ndio sababu wikoro uwi ijalo go but tiere uwi no ngene Kenya bedo kuma ji go uwi ji 100 to ji 1000 to kero lengthi do winjo gime wacho mano essence ka is normal ji nyago uwi ji enali kamae jigo wiji ji 100,000 to Kenya ka otingo ji milion 55 gena wanga dwaro mama mboga marapedhe gwenga dwaro kwe ngama uso estate na ka dwaro kwe ngama timo pesa mar matatu ma de goro dwaro kwe kwedo obiro nango mano ko bedo piny wabedo gi understanding of peace karo bedo go to understanding pod wa postpone mana wajeni zini mbele kuru oda understanding of the problems ma Kenya face kendo jatend migawo ma piny Kenya Ruto na kabed piny mo understand shida ma Kenya enango mafuta ni malo taxes ni malo okel gi piny mondo minimize corruption ok debt corruption ma Kenya kae Sharon en gima ko ket piny ni jachoko nyoyo en corruption mang'eny seriously kapoko ko yo matina simbo nikech amor ni Jadunga Popo ye dok koma na antiere en koro siro twak nikech wacho ni nyaka piny nyaka dongre nyaka bed gi twak mane gima na chako godo ni ok wanyal ng'anyo pile nyaka wang'any to wontie kama kwasa ng'anyo mo we tim gima no mi wang'anyo cha koro wayie mondo wachak wabed piny mondo kik wachak wang'any kendo nikech ok wabi ng'anyo pile anagombo ni mondo wabed gi yo mar twak mondo los sirikal moriw ji te to twak makama neno ne bag gi kweth mapingo piny wacho mano gine magen gi paro inanyisi kanyo cha wan kodi ka mokalo ni sirikal iloso gi jok midwoko ne gi lwedo idwoko ne gi nikech ne gitiyo gi mwandu gi manyo sirikal to nitie seche moko ma jatend piny kariek nyalo wacho ni to awayo jogore gi lak anami to tamo wanga hapa ni mano kata manene MCA nitie seche ma kochako tich to nitie jok mochako go to kodhi yud ka jogo are incompetent to golo gi oko kata koro jomoko wacho ni rach lakini ikonyo gima duong to masani makoro jok manego bed ni tayo twak makama bende koro osebedo kabalo bende koro nikech seyo ma bende gisebedo ka gijo kuom jopiny nikech en seyo ma imosi mbui kacha an gadier ni with the time giboro mana timo salemie gibo matimo twak nikech jotelo bende koro luor gima agombo ni ker okel jok mong'eyo manosetiyo kata e sirikal mokalo ni winjo kata ka ji luongo gi mbui ni kelnwa Matiang'i kia kelnwa Mutahi Kagwe kelnwa ng'ane nitiere jok momanyo mong'eyo kata jok ma nyingi gi ji kia to nitie jok manyalo tiyo motegno jogo chala Sharon ng'a important piny Kenya ka mangima important ma gik en ker
kendo manyanya corruption gimone kene minister okel Matiang'i okel ng'ama notimo maber onge notimo maber en president manyaka timo maber iwinja president the chief minister en main foreign affairs minister en main daktari number 1 Kenya ka en first engineer mano president kado kilo Matiang'i to pod oweyo jo piny kae jo mibadhi ba piny kagi gima nyaka otim mokwongo mano ji wacho ka chande odi tribalize central government iwinja mano nyaka odi tribalize mongo ng'ama dungi for dialogue for that mano kore dialogue otim kende mano otim appointments kidhi e migepe teme ki parastatals en mana jo dhod gi lele moketo kanyo e mar ariyo nitie polise mano tiyo gi impunity dalo ng'anyo cha oshut jo ng'anyo ong'egi kuma gidake jo Gen Z ne kelo nyengi te joge mokaw bende ong'awa ogol piny te but ibono ka piny chako bedo stable ibono ka relations gi jo Kenya chako bedo manormal to bende wadhi kanyo nikech poro wegi ni jo mano kaka te police mano ka shoot ngato kamae moro ne ka shoot gas com journalist ng'ata pod iwe nango ifa Jafeth Koome to piny ka wa rot chande pod onge mitimo oman jogo bed fired tete niketi ko muok ni ng'e no ng'anyo jomano ng'anyo kama mano timo gino personal and individual responsibility ma police kikidhi ni kelo jite a jumla personal and individual responsibility ma police more effect cause effect mano e ibono ka dialogue ni en gima bedo maongo o serikal to ngima dhi mbele ang'eni wacho kanyo gi dholiech ni the buck stops with the president kata kamano ang'eni jatend piny Kenya nitiere gi pressure mathoth nitiere kama tek nikech koro chal ka gima kotimo ma jopiny pod ok mor ada loso kodu e yor X-Space modhi molos kodgi pod athe choko jotend migepe atoni general ma pacho ka pod jatend kata mnogai mar obila gwetao pod pod jorowere ineno kanyo hashtag ba pod gitiyo godo mana occupy everywhere Ruto must go kata kamano body language ne mok ema okel paro kaka jido ngeni inyawuo koda mikwane imoto kaka kinyiero aganga ni okimor kaka kinyiero body language ne okel paro ma change chande ko nyalo body language gi attitude mare I can tell you kata kinji jata kata tije gin nomba limonge ngapa wach gomo aya nyakoro mgajwanga ne note magi dakika ni 30 tok sari maro kinya bro bedo kaso mote go ikin thuolo malok kata kamano ka onwa duogo kendo ka akaw yo matin ta duogo bedo wabro bedo kwa loso kotende kod chala mano mar ng'anyo mabende chalo timo duchie makawuono na sembo ni winjo ni wacho kanyo ni ohende ni kethore ko pungre kata nagi ohende ni wapar kama ni chenro mag somo bende rochore nikech skunde mantiere bombe mopogore ok inyal kata mna kaka janyuol kaka waseneno kaka maandamano gi tiaga samoro bare jonyuolo kapaka skunde mantiere chuny bombe ginyalo kata tero nyithindgi e skul nyithindo kawuono yueyo mana dala wacho ni en holiday mochuno kata manya koro mgajwangwe ko yu matin kwa duogo bende wang'ene na governors ma bende sani bende iseyo nikech ng'anyo makama isundo godo piny owacho nyakoro mgajwang tisundo godo sirikande mago mag gwenge abiro bedo ka nyisi moko kuom sirikande mag gwenge ma bende naneno kanyo ka jong'anyo wacho ni gibiro bedo ka gidhi e log tich mago mag sirikande mag gwenge makama ne gwenge mag Nyanza aneno kanyo county mano ma Siaya wako yu matin hikdi mabora At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength.